chiela topile biro ndi funde manokelo no manamoro ne kapenye ne bebo to kan wit to nyisa ne ne koro pinge no emana ja kaot to kakao kama tapenye ne bebo, can you try this? To nyisa ne I can try takao tamonyo to kaka no nyulo kaka no dhi opaki Yesu to beno de kamano chiri mawuka kura dongo paki Yesu Nyasaye ne donga nora dongi Yesu yes ya nona Yesu chui to kudala bere yo kaka ngama bako mapolitin chuna ne jaka na manye ngato pijide buoro usimba no mejo omiyo na yudo gira mageno kod chunya jito wuoe oh kiango iyo kuot kiango duora racha kiango mae gira opaklo Yesu ruodwa mae mana yudo en mo to kode piny gima moro achiel kodhi e liete ong'e ywak. Baby, can you try me one? Ywak achiel ma serious. Ayuak mane? Ywak mar jodhier, abiro ywak mar jomoko. Jodhier. Lodong okiwacho. Lodong ayo dwaro mdokodo. Azo ngudo. Digo ta udongo. Udongo. Ai. Adieko. Ma mar jomoko. Ngamo somo tiro bage goke. Todo anjalia, todo anjalia. Uki. Mkagini kakabage goka. Ina kuala.